live chenro mari mar kuku mar wach noso wach ne ji vijende gin jotelo gi kuma kiny to gin to giwacho ni ng'en jotelo makawuono ni mane momiyo aloso koda ka gi wuod yala migosi Bran Ochieng Lehanda live chenro mari mar kuku mar wach moklo chutho en ng'at ne romo chingo manyo kom ne romo mar bedo MP ma Kisumu Central kod otiko mar UDA right UDA to nikech obiro mandalo matin kene banka ni migosi William Ruto jalup ker ma Kenya kanese timo limbe mare Kisumu ang'o mano timore wuoth mar migosi Ruto Kisumu kare kachiel to koda gi chung mare mar party mar UDA ang'o momiyo bani party moyiero kachiel kod moko mathoth telo mare joma tindo nyalo tayo Kisumu Central koso oyo nyinga en Haron Otino machiegni nikech ma en Lolwe TV gini en marwa molo chutho ene tipa chiele kene mene piny luo kachiel kod pinje maoko Bran idhenade adhi maber idhenade Chieng ero kama nanya ngimani gimana ber onega mosi ni happy new year nikech chal ka gima ok waromo kodi cheno ne ritelo mokwongo nyaka nene pok ni biro ga kairi nyaka nene podi amor jaduong amba amor biro Bran en nga Bran en kijana ma pod tin yes lakini manigi paro mag dongruok mag jothurwa ka Kisumu ka gi dalawa e Luoland ka as a whole tadwa ni mondo ji omi vijana bende nafas mar telo ok mani vijana gin jogo kura lakini telo to pod ok miwa adwa nyiso vijana marom koda gi kata mabiro bang'wa ni ka in gi chenro maber ka in gi paro mar telo kineno ni nyalo konyo jodala u kata mana jodala wate gi paro mabeyo to nego beni dhie telo kiparo ni telo no ema nyalo konyo yeah kailo se kiwacho dala wakala dhie telo ken telo ema nyalo konyo in wood kanje duong an wood game yes an good game got regea in wood game got regea machiegni gi yala kairi machiegni gi yala aha ero kamano wando se thuolo ni rima munur William Ruto jalup jatend piny owacho ma Kenya kae notimo limbe mare e gwenge ko Makaluo kata mana Nyanza region limbe mar migosi Ruto inyalo wachango kaka JU party mar UDA anyalo wacho ni limbe mar migosi Ruto nen limbe maber kata ka bed ni ne nitie koko mana matin kondele kacha lakini kwanya wacho ni duto te limbo ne mano biro kae no ne ber sana ne siasa mag thurwa ka gi siasa ma pinywa kanyakla nikech onego beni wan kaka jo Kisumo gi joluo gi jo Homa Bay kata mana jo Rongo kuma no dhiecha wan be wan jo Kenya yes onego beni ka chenro iloso ga chenro mag telo e higni 5 mabiro kata higni 10 mabiro mondo beni wan bende wan tiende kuma iwache weche makonyo jopiny ok ni wan owewa oko for one reason or the next onego beni wambe wabedo piny o wambe ibuoyo kodwa to wawacho kuma nyalo wacho to ginyiso kuma ginyalo nyisowa to kaneno kabe to be wa support kwaneno karach to be wawacho ni ma ok wadwa macha lakini mondo wawuo mondo wabed piny gi wacho kanyakla kaka jo Kenya apani en gima ber ahinya seche miwacho ni ober mondo mi walos gik moko kanyakla kaka jo Kenya en gima kare utera e penjo moro kineno twa mano tim koda gi molor William Ruto kopogore koda gi yudo thuolo mondo mi obi mondo bendo us agenda mare gwenge Makaluo neno kalimbe mare inyalo kete scorecard mar adi no dhi maber koso anyalo wacho ni limbe mar migosi Ruto ne aketo kata scorecard 9 kuom 10 nikech ne pok no biro ga ne pok no limo waga kaka ncho limo wani 3 days molure mobiro kae obedo gi nyasi riat Siala Ojola Kirembe ko biro town Jua Kali orwake stage stand kanyo orwake wadhi Rongo wadhi Homa Bay en 9 over 10 kaka nyalo wacho sami wacho ni en 9 over 10 mairi en deputy president mar Republic of Kenya apokno biro Nyanza kairi nyaka ne yiere hikalo 2017 mondo mi mwalo kare kairi then obiro kodong ndalo matin kendo Jubilee government wuok e kom be iparo ni Jubilee government kachielo kod migosi William Ruto osejwango Nyanza kwa wacho kuom adier yes
Nyanza kaka a region osejwangwa matin mana okata sirikal mar Migosi Ruto gi Keruru kata mana sirikende mosega kalogo lakini gi saindo loso mar Jubilee nikech mane Maruto no biro gwenge makaluo. Anya wacho ni biro ne mobiro godo mobudhoni. Yes. Obedo gi kaka bende ne wagoyo kura e yiero manokalo. Nikech ne ni yiero manonwago mokwongo to kono kodhi to nwanuoyo kendo. To nuoyo ne mar ariyo ni to jodala wa joginene jo region wani nokogoyo mbulu. Lakini handshake no biro jaduong' madhano no mosore mobedo kamara achiel ma ji ne nyalo tiyo. Ang'oma no mono Jubilee government, ang'oma no mono Migosi DP Ruto biro kaeri chon gwenge makaluo kapo adieri ohero gwenge makaluo. Ok dawach ni nokodwa biro. Yes. Ok dawach ni nokodwa biro to gima nyalo wacho ni biro ne ng'eni be kabire dalani. Okanyal bira oyaye. Onego bene akwonga mosi ni yawa jaduong' abiro dalani kawuono wuoth koda nikech ine wuon dala. Okanya bira dalani maonge nyisi kata maonge pango kodi. Biro to sedwaro ga biro. Ten mana ni kalure gi kaka siasa wa osebedo kata mana e Kenya te Kenya wakawach kata mana turuwa ginene Nyanza ka siasa wa opangi na wei ma dhi kamoro seche moko kiyot kalure gi kaka siasa igoyo at that moment in time. Ng'eyo kaka penj bae to nikech tok handshake chande. Migosi William Ruto her handshake as to be gwenge manyanza kairi. To kata koyo manero no bitimo limbe mare. Mane successfully ni wuoni saranke at 9. Mano manyiso no nyalo kara time chon bende pod onyalo biro. Bipa ni Ruto biro Nyanza ma nikech odwa sero bol to nikech odich ni mondo mi piny lo bende dongruok. Aparo ni Migosi Ruto masani. Yes. Kata mana gi Migosi former Prime Minister. Yes, Moluor Raila Odinga. Yes. Aparo ni siasa gi osebedo kolokre e higni mokalo. Migosi Moluor Raila Odinga kaka en sani bagi bang handshake opogre gi kaka nogo siasa kane pok handshake obiro. To king'iyo Migosi Ruto bende chal mana kamano. Bende opogre kaka ne pok handshake obiro. Koro bang handshake ni an kawache handshake ni no change sana no loko sana siasa mar Kenya te. Mano yao pach ji e yore mopogre. Koro kwang'o ka Migosi Ruto biro ne kae bang handshake ni opogre gi kaka ne ntie before. Penjo mar kata oyo ipani Migosi Ruto no biro ma nikech osero bolo koso no biro nikech ohero Nyanza odwa dongruok obede Nyanza. No biro nikech ohero Nyanza to odwa dongruok obede Nyanza. Awacho mano nikech ang'owa bang kata mana koko mano wuoke matin Kisumu kae ni pod no wacho ni jo Nyanza gin jomohero to gima no timre no ne en mana gima tin lakini obro duogo nikech osero bolo jaduong' nikech osero bolo okane nikech osero mbulu. An aparo ni Migosi Ruto dwaro ni jo Kenya te ojongre emomiyo kaka party mar UDA wabiro gi sera mar bottom up mamano dwaro dongruok mar jo Kenya te. To kaka Nyanza one part mar Kenya okonego beni ka owuotho ga kuonde moko to thurwa okobi. Onego beni ka obira to nyiso wa beni ambe kama e kaka pango kama e kaka dwaro uyie koso tamre nikech kakoro ng'ato en ker mar piny onego beni oloso plan ne piny te. Koro aneno ni odwa dongruok thurwa. To nyaka wambe kaka wan jo Nyanza onego beni wang'iye ni kanye maber to kanye marach mondo wabro penj. Aparo ni ok ibo bedo gima iwacho ni nyocha ne uolo pesa kondele kane pok Moluor William Ruto no biro to pesa ne jomoko manomiye matin notuono jomoko wetegi ema nokelo koko makondele adieri koso miriambo.
ok dawach nikech mano wach masani nitie e ka police jo mag police timo investigation. Koro ka wacho kae od TV malam Lolwe kae gik ma sani pod police investigate ok bi bedo maber e case no. Ok bi bedo maber e case no nikech sani yere geche gi pod gin gigo e ko manitiere e nyim police pod gitimo nonro e wi tulogi ko manotimore Kondele mana matin kende. Kata kamano jomoko osebedo ka wacho ni gin gige ko manongwako gwenge makaluka achiel to koda gi Nyanza mangi mano pacha mano paro mwacho kod migosi Brano chieng lehanda live chenro mari mar Kuku Mar Wach anyise ni nyinge mar adek nieri to samoro bro chanda matin. Migosi Bran, bottom up enango? Bottom up gi dogwa ma dholuo to seche moko nyalo bedo na matek wacho nikech anyalo pime gi kizungu. Yes, please. Nikech I'm also a policy maker. I have studied political science. And I am also at the moment doing my thesis in policy making and political science, of course. And bottom-up system policy is not a new thing. It's something that has been policy ma bottom-up oken gima nyien. En gima osebedo higni mang'eny. Osebedo karibu kata mana higni 100. Lakini Africa korwa kae kata mana Kenya wakae pok no chopega. En policy ma osebedo ga implemented e pinje maoko. King'iyo piny mar America gitiyo gi policy mar bottom up makata ker Biden mancho oyier America nowacho ni en policy ne bobedo bottom up middle out. To mane policy ma bende wan kaka party mar UDA watu amokelo Kenya ka. To kata mana pinje kaka Germany, pinje kaka Germany bang World War II under the Marshall Plan. Kaka noger piny no bang dhao mar World War II nena bottom up approach. Mano bedo promoted gi Marshall Plan under the American system. To kidhi kata mane kinje mag Japan bang Hiroshima gi Nagasaki bombs, the America nokonyo gi under the same approach. King'iyo pinje kaka South Korea bang Korean Wars, the America nokonyo gi mondo gi dongre gi system mar bottom up. Koro system mar bottom up ni oken mana chenro mar migosi Ruto. Koro enango? Koro bottom up enango? En konyo jopiny mani piny mondo kata ka sirikal ka ushuru to waka ushuru kuom ji mang'eny ok waka ushuru kuom ji matin to mang'eny. En konyo gi nadi? Imiyo gi pesa ni maeri Haron kaw idhi cham gudo gimoro, imiyo gi pesa ne ichako ne gi ohelnegi, imiyo gi thuolo mondo mi kik gichul osuru, ting'e nade ni gin jok man piny mogik? Ing'iyo mapato margi. Ing'iyo mapato mari ka in ng'ama ni mapato mani piny kata in ja biashara matindo gi ting'iyo ni biashara ugo gin be gi support gi sirikal. Awacho mano mino nango. Ineno kaka sani watimo ni wan kembe madongo under the top down approach. Kembe madongo ema ikonyo imiyo tax reliefs mondo wa hope ni gibro invest the community. To mano osebedo ka inyowa okosedhi maber. Okosebedo kodhi maber. To koro bottom up to en konyo biashara matindo maka kwacho ni mag mama mboga, mag boda gi, mag SACCOs, mag cooperatives. Nikech kuno ema jintie. Wapenje penjo moro sama tieko do telo mokwongo mar intervenieri. Ikaw pinyno ero mokaw pesa ne to konyo godo hele matino piny kar kagieki. To kembni madongo mane Kenya te biro bedo ka thote, sectors mag chae, gik madongo gi kibedo ka thote, ngideni ok nyal ger. Mane Kenya midwaro? Hold on that live chiro mari mar Kuku Mar Wach migosi Bran Ochieng mano jalero mochung mondo mi bedi kanja od bura nero mar Kisumu Central constituency onyisa ni Haron gima nyalo timore Kenya ka en gima notimore piny mar America kod Biden bottom up
asto wacho ni manero pesa ikawo tiro ne piny kar kachara pinje ne samikelo pesa piny kaeri kembni ma madongo mag rech kembni geko mag sukari kembni pogore gin ibo jwange piny nero mok nyal gero ndara nikech miyo ja piny pesa piny gaje chande bende nyalo dhi kamoro live chedo mari mar kuku mar wach ade mitotero mari mar wach mondo kachiel ochung omanyo komniri mar Kisumu Central agenda mare enango jo Kisumu Central onego beni miye thuolo koso live nyinga en Haron Otino. Live chedo mari mar kuku mar wach migosi brano chieng ngisa ni Haron dulu karatek pok na wacho dulu nyaka nene kama chalo interview kama iri kanyise ni my goodness dulu mari perfect by the way ka oking'eyo migosi bran tire pinje gi koma oko wacho ni podi somo osigo hala oko ago hala to bende ati andiko sani thesis mara mar masters degree amor poch gi pak jaduong dhot jomoko kodhi oko matin kar mana juma chiel kendo koduogo oyaure gigo lokore watuta ahinya brand kamano wawe chande aweyo ka pinji ni piny ma ok geri nderni kembi ok nyal ger pesi kelo piny kar kairi be mano piny manyadhi kamoro gima bottom up dwa timo jaduong bwana Haron mano ke piny mwadwaro yes piny manigi nderni e piny mwadwaro piny mantie kembe e piny mwadwaro bottom up ok dwa gero gigi jaduong bottom up yes dwaro loso gigo miwacho no nikech sani wacho ni kaka kembe mag skari king'iyo thurwa ka ginene Nyanza ka king'iyo Muhoroni king'iyo Miwani king'iyo Chemelil king'iyo Soni kembe gi nigi shida te kembe gi ni piny for one reason or the next king'iyo kata mana sekta mani wacho mar rech no waonge gi thurwa kae mar rech kata kech to wan gi nam rech igolo thurwa ka titero Kakamega rech igolo thurwa ka titero Thika lakini nam to wan go koro bottom up ng'iyo ni region ka region niga ng'oma ginyalo timo maber region ka region nigi strength man nigi teko mane mag rasilmali kata resources teko mar gini kanye koro region ka region konyo gi kalure gi teko mane magin go thurwa kaluo ka wan gi nam wan gi puothe koth be ng'eny kwa pimo gi pinje moko kata ka joturkana ka pi ng'eny korwa ka koro wang'iyo ni kaka region wani wanyalo timo ang'o gi resources ma wantiere go to e yo mayot ahinya ok nyaka mondo okel kambe maoko eka timo investment ka seche ma ilose ng'iyo teko marwa kaka region kata mana gwenge mawa ng'ato penjo ni teko mari ni kanye iwuok imanyo kom central jaduong teko mara dawach ni ang'eyo Kisumo yes onyuola Kisumo adongo Kisumo onyuola kanye onyuola Manyata in Woodgate an Woodgate okay onyuola Manyata adongo Manyata asomo Arena asomo Kisumu Boys Arena Primary higa ma 2004 yeah okay mane matieko class ama class chal ng'eyo jopuonj ni moro mano ber akatieko kanyo tadhi Kisumu Boys batiyo asome higni 4 matieko class mar 12 eka wuok kadhi Daystar timo degree na mokwongo mar media studies eka dhi medra loko lakini okobe kadhi to kadake higni mang'eny malal abiro ga higa ka higa diriyo didek nikech an gi projects makonyo jopiny wa Kisumo ka ma pod atimo koro teko na en ni ang'eyo Kisumo kaka jadak Kisumo ng'ama nyuol Kisumo alafu gi dak masedak godo pinje maoko mar Kisumo koro ang'eyo ni dongruok chal nade to kwadwa dongruok to nyaka watim ang'o mondo wadongre idwa miyo oda pinji ni to ang'o miyo niwe media kede political science but mano bro wache chieng moro machielo mar jiwo rowere ma matindo en ang'o mineno kano rem e Kisumu Central omi chunje do kata ang'o mi chunje do achung nikech korwa ka kanyo wacho gi
dhok mar kizungu en there is a vacuum of leadership. Nitiere fuok mar telo. Nitie fuok mar telo. Yes. E Kisumu Central nyaka gi Nyanza wate. Nitie fuok maduong' sana mar telo. Mheshimiwa Fred Ouda osetiyo ne Kisumu Central. Mheshimiwa Fred Ouda en ng'ama luoro, en wuodwa ma wuod game. Yes. En ng'ama miyo heshima mang'eny. Lakini kwang'iyo gi kuma wantie kaka Kisumu Central, kang'iyo Kisumu Central anyalo wacho ni en one of the most important constituencies e Kenya ka, nikech en a constituency ma is also a town, a center, and one of the biggest towns, town maduong' ahinya Kenya ka mar adek en Kisumu, to mano Kisumu en Kisumu Town Central Constituency. Yes. Aneno ni odwaro ng'at manigi ujuzi mang'eny, manigi ok mana somo kende, mani nyaka gi exposure, mani nyaka gi rieko mar policy making, mong'e ni kwadhi e od bura to area nani kaka constituency ma central ni en gi teko mane to kanye mko anyalo konye. Aneno ni yes, kaka jaod bura ma Kisumu Central, aneno ni anyalo serve anyalo konyo sana dongo Kisumu Town Central moloyo kaka entie sani. Jaod bura masani moluor Mheshimiwa Fred Ouda, in terms of bursary, mathoth anya wacho ni osetemo chiwo bursary mondo obed chiwo. In terms of representation, wacho ni osebedo koloso kendo timo gik committee departments yeki mag bunge. King'iyo to osetimo maber ne Kisumu County e lojo ge ko maneno osetiyo makare. Ang'o mi neno ni pok otiyo? En nikech in political rival mare koso? Okanyalo wacho ni anyalo wacho ni mana gima wanyalo timo. Yes. Kaka Kisumu Town Central, kama nodhire no mochopo no, aneno ni tin ahinya. Ang'o midwa kelo manyien e Kisumu? Gima dwa kelo manyien kata previous MPs pok notimo. Kwang'iyo Kisumu sani nitie shida mar tich. Yes. A lot of youth are unemployed. Kwang'iyo kata mana jo ohala, ohendni mang'eny olgore piny. Ji mang'eny ok nyal yudo mapato. Koro kaka jaod bura, aneno ni jaod bura gi teko gi kom ma in go kama jaod bura. Ok en mana bede od bura gi loso chike. Kaka jaod bura in gi yore mang'eny minyalo konyo godo jood bura ni moloyo mana bedo jaod bura no. Koro kaka jaod bura ma Kisumu Central, adwa connect town ni not only to parliament, but also to investors, both locally and internationally. Nikech kwa ng'iyo Kisumu, Kisumu has a lot of resources, lakini Kisumu lacks what we call capital. Koro idwa manyo capital, idwa manyo network ni jogi eki. Adwaro connect Kisumu gi investors, tadwaro konyo sana small businesses ma Kisumu. Nikech kwa ng'iyo Kisumu waonge kembe Kisumu. Ji mang'eny asilimia manyalo wacho kata mana 80 ma Kisumu gin jo biashara matindo ok ondikgi. Koro mage joma adwa na timo. Pesa ni dhi golo kanye to ng'e abe ni pesa mar CDF gi clear gi functions monego bed notimo. Sirikal lwete dongo tang'eni ujuzi be. Ka ng'ato nigo ujuzi to CDF no ok en pesa mang'eny, lakini nitie kaka inyalo ti kode maber mokony jopiny. To kaka jaod bura be, my number one priority and connecting Kisumu as an investment destination. But first of all, nyaka wa conserve the small businesses ma wan go. Nyaka wa support the small businesses ma wan go. Ma ka gin gi shida mora to wakonyo gi mondi, ok wakwedgi to kwaneni gi tinda ahinya. Koro wakonyo jo businesses matindo ma wan go, alafu ka waluongo jo oko mondo bio invest. Iloso ka ja siasa mora. Ang'o mipogri godo kod jo siasa mamoko? Gima poga gi jo siasa mamoko nikech aringo dalawa. Iringo dalau. Nikech adongo Kisumu. Kisumu karach tambe ok amor. Kisumu karach bende kimor. Ang'o misetimo kiwacho ni jotelo mosega bede kompok notimo gimoro ma meaningful? Idang'o misetimo minyalo chuni oyo na asetimo machan, asetimo ma koro chopo sa mondo mi uparo mi akomoro maduong'.
igni abich mokalo asebedo kara na CBO miluongo ni Cheza Football Initiative. An be on top of studies mara, an be an football coach. An jampira. A coach mpira. To mpira ni en gima owetewa mang'eny kata mane gi nyiminewa mang'eny tugo Kisumo ka. Koro mane gima sega bedo katiyo godo as a way ma konyo community na Manyata, community ma Shauri Moyo, in those areas. Ka train youth gi nyithindo in better positive living. Ineno, amiyo gi materials, tatimone gi nyaka mentorship. Nikech thurwa ka wanno ni bwana mentorship program tin sana. Emomiyo vijende mang'eny lale kongo, lale other things, bedo frustrated. Nikech onge ng'ama mako lwet vijende. Koro mane gima sebedo ka timo yiero tarik 9 dwe mar 8 2022. Tirem Uyombi, wichama party moyombi. Ibro timo. Abro moyomba no moyomba yulio maratiro. Abro mose twabotio pamoja. Ni kamera nitir losi jo Kisumu Central. Jo Kisumu Central kaen oka expect no lawyer. Kaka vijana maka oka expect no lawyer nikech sera man go for Kisumu Central constituency gin sera mabeyo mang'e ni jopiny bro konyo jopiny. To kabe ni odhi e yo moro ma okaloyo to ng'ano moloyo wabro tiyo go pamoja nikech jopiny ema yiero telo. To development ma Kisumo gi teamwork nitie gik mang'eyo makana jaod bura moyier manyieno seche moko kia. Tembe nitie gik moko mong'eyo ma anakia. Kata koloya to loya debe ok nyis ni koro ana dui kata en adui kaloye. Wabro tiyo pamoja mondo wakony Kisumo dhi mbele. Ng'at mamiyo maneni sane banana mamiyo dhi go kura ng'ama kijana ng'ama oti mawuok Kisumu Central los go kinyo kamera nitir. Joma miyo mang'eny sana Kisumo timo biashara matindo. To mago be e jok ma pidho wa Kisumo kae kaka vijende kaka families. Joma miyo wadwa ni wakony nikech joma miyo wan gi single mothers, wan gi joma miyo be moti jodongo mathagre Kisumo ka maonge gi any income ok ginyago biashara. To joma miyo gi be nigi orphans ma adopt kata magikonyo maka jokorgi. Policy na mokwongo bobedo policy sana mar family. Waneno ni family mang'eny Kisumo ka gin family ma dhier. To ka bedo jaod bura jogo bobedo priority. Adwaro konyo families. To wadwaro temo kelo gimoro miluongo ni basic income. Ker moluor Raila wacho ni on a national level obro temo achiel kuom chenro ne gin golo 6,000 ne jogo maonge tich. Lakini koro kwa duoke on a smaller scale Kisumu Town Central ka an kaka jaod bura nikech od bura already nigi budget. Adwa temo kelo gimolongo ni basic income ma family ka family. Adwa ni every month family ni kata mana gin thinda 4 to ng'ama duong' kochopo gina 18 to seche moko ng'ama baba goyo boda to mama be mama mboga gionge gi mapato mang'eny. Wadwa ni such families wabo miyo gi support directly kwa miyo kata mana 1,000 dwe ka dwe to bro konyo gi e gik moko mondo oket ngima gi mayot. Mano on families. To kwa dhi on youth. Yes. Nyaka watiek in a minute's time. Nyaka wadhi on youth ma Kisumo mang'eny ok ti. To lakini gin joma somo, gin joma riek, gin joma ni kata ni gin talent. Wadwa yao kaka jaod bura abro gero Kisumu Business Development Center. Makanyo wabinto incubate businesses. Wabro conduct training and retaining on skills in conjunction with local schools kata Kisumu Boy, Kisumu Day, Lions mondo wa train ji skills okumana book chakende. Alafu be wabro support talent development kata ka ene tugo kata ka ene arts kata ka ene gik moko manyalo konyo vijende mondo gimbe giyud mapato e gik magine magiero. Nyaka watiek jadong live Chenro mar Kuku Mar Wach migosi Brano chieng wood game yala ochung' omanyo komnieri mar bedo MP mar Kisumu Central. Ni Haron tire masete mondo tire bende makomiya thuolo
tabro timo. In ibedo janeno ni to onyalo telo ni koso ok onyalo telo ni. Nyinga en Haron Otieno ilo jiduote omicheni obedo kare molocho chutho senior most producer mara Zerubabel uri kanyada. Hero kamana hinya kuom neno chenro niri mar Kuku Mar Wach in janeno mar Lolwe TV. Kikigole to nikech chenro maluwo bang' mairi ema mit moloyo gite. Nyinga en Haron Otieno.